mag thieth Riwruok mar ute thieth giwegi e kor gwenge olanda yanga chakruok mar weyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi okumba mar jopuonj kod obila chakre kiny kaka nyocha giselando. Kaka Judith Omoni leronwa, RUPHA koni gibandho gope mag NHIF maromo bilion 24 kowuok kuom piny owacho ma ok migi geno ni gopego ibiro chul. Ndalo adek mane ochiw kod riwruok mar ute thieth mag giwegi RUPHA kapok giloro thieth mag gi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi mano ma itiyogo gi jopuonj kaachiel gi obila ma pacho ka rumo otieno ma kawuono kendo chakre kiny wuok tich onge jatuo mabiro yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth ariyo gi. Our notice on suspension of provision of services under the Social Health Authority and the Medical Administrators Kenya Limited, which covers police and teachers, expires within the next few hours. We have not had any meaningful engagement with either the Ministry of Health or the Social Health Authority. Dr. Lishenga ma en jakom mar riwruogni mane loso e boma ma Nairobi okoni kata kamano jotuo mabiro chope ute thieth ka oheore biro yudo thieth ma okwongo kapok omigi yore mamoko mag chudo kaka omenda ma achiny chwalogi e ute thieth mamoko ka jotuo manyicha oserwaki e ute thieth ma otelo ne ng'anyogi to biro dhi nyime kod yudo thieth. All facilities must continue providing emergency services to stabilize patients in accordance with professional and ethical obligations. Once stabilized, patients who opt to exclusively use their SHA or MAKL medical covers shall be referred to a hospital of their choice. Any patient admitted before 24th, before Monday, who is currently in the ward or currently in hospital receiving care. Nyaka sani gikoni piny owacho kosemiyo giduoko magidwaro giyango ni migawo mar thieth oketo gi lai mar WhatsApp kama ornegi e ote mar ndiko gopegi ma piny owacho ni godo gino makaogi kod buok maduong'. Does it mean that they actually don't have records or what's happening? Reality of the matter is a lot of medium-sized facilities, if the NHIF debt is not paid, they will close. They will literally just close. They cannot continue, or they will lay off staff. They have already done it. Lishenga koni wi gope duto maromo bilion 30 mag NHIF ma piny owacho nigo gidwaro mondo migi lai makare ma ibiro tigo e chulogi kapok dweche adek orumo. In the event that the resources 30 billion shillings is not immediately available, we would like a structured payment plan. Whether we are going to have a payment plan for settlement every month, but not a period exceeding more than 3 months. Kupogore kod gope mag NHIF, ute thieth bende osebedo ka ywak ni gope mag okumba manyien mar SHA bende deko ka piny owacho kokalo kuom jalup jatend piny Kithure Kindiki juma ma okalo nyicha ochako chenro mar manyo yore mag bugo agulu mar SHA. Judith Omoni, Ramogi TV. Wadhi mago mag siasa nyakurom gajuang kama